Kama chelo nyakwar mgajuang jokend joganda kod weche mag ochumi ogolo report e wi chal mar ngima jopiny ka gilero ni kech onge mar tije, rochruok e chenro mag thieth kod ng'ikruok e sekta mar somo gin moko kuom midhiero moketo ngima oganda kama rach. Jafwambo Elizabeth Ajode ntiere kod ler. En romo mar chiwo report e wi chal mar Kenya. Romo ma jokanyo okawe thuolo mar lero midhiero ma okwako Kenya ma oriwo mibadhi kod timbe mag ketho katiba. Levies have been set up because they are a special purpose vehicle. If we deviate from that and must borrow for something else, then surely Parliament must come and take charge of that particular process. After all, who gives the scorecard at the end of the year on how the budget has been implemented? It is a person who is directly impacted in their lives or in their livelihoods. So the citizens are the ones to give the scorecard. Report no osiemo pogruok mamedore e kind ji manok man gi mwandu kod ji mathoth magin jodhier. Gope mag hola mamedo miyo jopiny osigo. Timbe mag rocho katiba e kind mamoko mabende oyang ni gin midhiero. E burano, joket sirikal tesre okwedo chenro ma sirikal nigo mar uso bath share mage kod kambi mar Safaricom. Giwacho ni ne ok okawo pach jopiny. The sale of the 15% stake GOK owns in Safaricom, part of the 35 we own as public. The current negotiation is giving Kenya a raw deal, and the consideration is an undervaluation. We need to ask ourselves, why is Vodafon always interested in opaque, non-transparent transactions? Have you ever heard of Safaricom bidding for frequencies in this republic? They have never. Airtel bidded for their frequencies. Jatend duond bura mar PLP Martha Karua kod Kalonzo Musyoka mar Wiper osiemo sirikal e wi rochruok mar ochumi ma pachoka. Education, about the environment you work in, and about the things you care most about. It's about the state being able to implement the rights, basic needs that are in Article 43 of the Constitution. The current regime, if that entrepreneurship and bottomish continues and is left unchecked, you cannot auction off to yourself what belongs to the people. Report no mabende nyiso kaka jo Kenya ni kod pek biro jumbe ariyo bang report mar Oxfam manyocha oyango midhiero ma osekel gi lokruok ma ok dhi kare mag chike ma pachoka kuom thuolo malach. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.